Well, go we matin ka ko wacho mara dani. Adani ni bende pod liet. Jomoko ni adani. Adani ben. Victor, gima timore kanyo kuom Kalonzo Musyoka kinyalo ng'iyo. To Kalonzo Musyoka ofwenyo ni owadgi joyware gi minode. To neno ka samoro jogi nyalo were. Koro otemo lombo jaod owadgi ni ponono jogi owere. To yura ambe antie nena yura nena mane gima otemo loso ground ni kata koponi keny ma William Ruto donjo to okone yura ni omera ni marach mama ni to bernde ma ponono dhi marach onyalo yudo kuma timang'o yure kik dhi mogik ichaki yudo ni William Ruto king'iyo Rigathi Gachagua gi William Ruto nowacho ni ne en keny ma ji lele dhako lelo to dichuo be lelo mak man koro sani neno ka William Ruto ling koro dhakie man ng'o minote man malo Rigathi Gachagua gima nyo inye mogik en ni bang' ka nyocha nosebedo deputy president to wiye nyo ko wil ne podo nenore ka jatend Mount Kenya king'iyo achiel kuom grounds ma nyocha noketi manyo wajumbe oleba ahinya ne en gik mawuokie dhoge wach mar Mount Kenya ni koro miyo no dhi obedo gi wasigu mang'eny nikech Victor king'iyo dhano 281 okeno mbulu mati 282 wajumbe 282 ma 44 kende emochung kode Mombasa kidhi nyaka malo kucho no pesa no hor jogi te nyo ochunga taro kode koro jogi ne nyise ni wegi miye thuolo kare mondo mi odhi odogi e wi got kama nyo odwaro cha nikech chalgi mari gi jipo kosomo katiba owacho ni sovereignty belongs to the people yes but ginyalo delegate it is delegated emomi oyiero wajumbe mondo wajumbe o exercise power mwamiyogi but yudo kaka referendum wa take it back wa exercise wa wegi temomi neno picketing oyie mane mondo ji demonstrate kaka nchi neno ka ji dhi ng'anyo mondo misami neno ka mjumbe ni oktim gimidwaro tidhi ng'anyo mondi ni wuon mondi express iwache ni okamor gima timore mane momiyo koro rigiji okonego bene go dhoge ko wacho ni ji miario gi wiye ok nyalo ng'ado na ji miario gi wiye go yier gi jopiny to gima na afwenyo mogik e wach Rigathi Gachagua ni Victor ni kare inyalo golo nyathi dala kata rawera dala kidwaro ni kiyudo ka koro gweng'o donje wiye ahinya inyalo gole mikele boma to ok inyalo golo gweng' e wiye koro pod onyalo bedo ka to gweng' to poni e wiye mai momiyo kata kana osebedo deputy president to chunye ne poni e gweng' to bende Rigathi Gachagua no bende kik parno fu no ng'e gima no timo nikech ng'eni bang' ka nja no yier gi to nja ne gilaro god ni Uhuru Kenyatta ne gilaro god ni Uhuru Kenyatta koro gima no odhi ohinye ni kopogore unlike William Ruto mane ochomo Uhuru Kenyatta tir onge gi support kopogore gi Mount Kenya ni to Mount Kenya ni be joma ne ni kodgi joma ne chung kode ne chung kode mana nikech gima pod ginwang'o kuomi ineno to biro gik kama koro awayo jodhi jogore gi lak kosegole office nikech Senate dhi go ombulu ni tip to ka Senate osego ombulu ni tip Nyarawila wacho gimore tok chiel kacha ni Monday manyien wan gi a public holiday men Mashujaa Day koro kache mwabiro ng'iyo ni to kata kodhi ringedo Friday ng'at manade mabiro rwako jatend piny Gavana mamo Kwale nitie nekech odhi bedo ma koro kanye mwang'iyo gavana ma Kwale ok nyal rwake nekech ng'ama nyalo rwake kaluwore gi protocol to koro nego bede number 3 ma en Musalia Mudavadi koro wabiro ng'iyo ni to odhi bedo kanye nekech bang' Thursday ni Rigathi Gachagua odok e lum erokamano jomage muparo